ne nitiere kumoro mane ng'ato bedo piny mane dwaro ni duoko no nyaka miye e sechego to ne en ng'a to nikech duoko ni to ne mar nyithindogi plus the parents and the whole country. To ka waseketo makoro nyithindogi obedo matek, jonyuol bende neno matek, ok apar ni jonyuol gi nyithindogi omor gi duoko machalo kamano. Therefore wan ok wa support gima notimore ni. Penjo moro nitiere kendi ma bende wacho ni duoko mar SMS opogore gi duoko mondike result slip. Jok moketnegi KSL SMS nitiere kod Kiswahili e result slip. Koro wacho ni shida dibed ni nitiere SMS koso shida kanyo. Wacho no bende aneno ka KNEC bende otimule, wacho ni ng'ikruok ne nitiere SMS. SMS kanyo bende nitiere shida nikech iyudo ka kata sama ne SMS ne ochakore, iyudo ka janyuol oro duokogo ding'wen te, manyiso ni achiel kuom duokogi okawo Sh200 kotimore nade ka omanyogo duokoni. Mar ariyo, duokogi bende result mantiere opogore gi mantiere karatas. Nyiso ni nyithindogi gionge kod gine haki moro ma gineno ni sirkal ok otimonegi maber, ok otimnegi justice according to them. Judith kawuok Nairobi wacho ni nyathina oyudo marks mar kwano Kiswahili gi Kisungu duto te marks achiel mano mar 46 ma bende en gino manyalore. Maths 46, Kiswahili 46, Kisungu bende oyudo 46. Magi ng'eni moko kuom gigo ma bende ji yuago. Mano ok apar ka nyalo bedo kamano. Ni nyathi e marks ne te gin 46.